Nawinjo kacha kiwacho ni owinjo bed ni nitiere jok mawuok kendo dhi e doho kotenre kod okang' mane okaw gi jatend piny Kenya mano mar keto e koke chik ma bende koro biro keto yot e kawo moko kuom kembe kendo keto e lwet ji giwegi. Chris, waseneno doho ma pacho kaka yalo buche moko to moko bende yalo to ok chop kare, omiyo thoth jo Kenya osebedo kaonge kod yie gi doho ma pacho kae. Ere gima ja Kenya owinjo bed ni timo? Ponono ni doho ma bende gigeno samoro jomoko nyalo chwalo ng'ur, ok wang'eyo kaka weche dhi bedo mbele kacha, to ka gichwale kata kamano doho nitie kaka samoro chal ka gima piny owacho nitiere kod kaka otayo chenro mag doho e tok iluongo ni tok curtains kata e bathe kuma opondo moganda ok ne. Ang'o ma jo Kenya nyalo timo, Chris, e okang' ma kama? Jo Kenya nyalo dhi yudo doho. Ing'e ni doho ok wanyal wacho no kata komake kata ka koro olorne obedo captured to enie step ma wanyalo luwo mokwongo. Step mar ariyo en wanyalo petition parliament again mondo oduok chikni mondo orange kare. Mar adek wanyalo dhi ng'anyo mamuol pile ka pile mondo owinjwa mondo gini olokre. Nikech gik adek go ka parliament osewewa to pod wanyalo dok irgi bwa petition gi mondo gilok gipar diriyo chik mane gitimo ni mondo oloke mondo duond parliament nyaka owinjie kidwa uso. Nikech gigi en koro kawo ok en kata nang'o en kawo akawa ka gima mari nikech koro ng'ama guide onge ng'ama keto ni kik kaw marom kama kaw marom kama onge. Nikech chal ng'ama kwalo in mini in charge tidwa use kaka idwaro gi pesa midwaro kod ng'ama idwaro ni use ne gi tarik midwa use. Koro wan gi yore adek, wanyalo dhi ndara, wanyalo dhi e doho, to pod wanyalo petition parliament mondo ne orang chikni kendo maber. To jo Kenya nyaka ng'e ni gini ok oyot, nyaka ji tuonre eka change nyalo lokre. Ok en gimoro ni irito ni jomoko tim. Chris, wang'eyo Aparo ni gima wanyalo bedo go Kenya maber ka jo Kenya duto owinjo lit gigi bowuok kar rombgi kata ka ji dhi ndara kata kitero petition parliament to wachak ndiko MPs wa waduto individually and collectively. Aiwa jomoko manyalo dhi court, wanyalo dhi court duto, ng'ato dhi court Mombasa, ng'ato dhi court Nairobi, ng'ato dhi court Kisumo, kama amora mantie high court. Kwa dhi court ji duto, ng'ato ang'ata madhi court kama nitie, to gibiro wacho, oh, oyo kata gini nitie kaka nitie. To kwa ling' no en ji ariyo adek, to gibiro wacho, ah, kara ywak ogwang', ogwalo ok sim dhiang' modho, to gimodho amodha pi wa te, to wabedo kwarangogi. Wang'eyo maber ni od bura kweth